Erokamano kuom medo keto Ramogi TV chenro marang'i chwelo kamati mar od bura mochung'ne chenro mag gedo mag udi koni koro dwani jogo mochiwne gi orak mar gero ute mane oyueyo kuongo rire gi tieko moko kumudi mondo ji odonje igi ka chenro mag gero ute mamoko dhi nyime. Kamati no motenore kod od bura ma Buri Rindikeri Mugambi koni okang' makama biro miyo jopiny mijing'o kod chir mar ng'iewo utego to chutho ka gineno ka jomoko chako dak e igi ka gedo dhi nyime. Kanuloso bang' timo limbe alwora machangamwe kod Voi mag gedo ma utego dhi nyime. Jakomno kata kamano yango ni gedo mag utego osebedo ka yware ka luore kod ng'ikruok mikelo gi midhieche mopogore kaka mano mag koth. Kama mnavyojua tumekuwa na program kama hii pale Mukuri, Nairobi. Na tumewahimiza hawa contractor kwanza wajenge mabroko kama 3 ikamilike, watu waanze kuingia kwanza. Ndio watu wawe na confidence miradi ya serikali inaendelea. Lakini hatuwezi ongojea mpaka manyumba yote ishe ndio watu waanze kuingia. Can we finish a 50% ya hiyo watu waanze kuingia? That's all what we are saying. Tuko na changamoto kidogo kwa sababu unaona kuna mvua. Sawa. Kuna issues ya materials hapa Mombasa. Sawa. Kuna issues ya wafanyikazi. Ukiweka hii mambo yote pengine inafanya slowness iwe apali. Tumekubaliana within the next 18 months. Correct? Yeah, uwe tumefika about 90% hii project. Tend County wa Migori ochako tiyo kod lony manyasani e chenro mar golo jotuo kawuok kar thieth achiel nyaka machielo mar jothieth moru kendo mar ria na jodak e county no.